chon to nodagi mwacho ni mondo jotimre nade. Koro kawuono odhi launch party. Amba lemo ne mondo launch babe onego chake mana gutino sani chak launch chon. Tan gima nyalo wacho mana ka osip nogo kwano ni ati ji osago korgi kabisa. Ni gin gi numbers kendo gin ema giketo jotelo. To gino osabedoga e wi jomoko e Kenya karkani ka ji osago kura to gikoni gin ema ginyalo keto telo kendo gin ema ginyalo golo telo. Sani jowa monagi ni oko giyanyo wa social media, giyanyo kirwa maro Raila Odinga, giyanyo pile ni ng'ano ok ng'ama ber, ng'ano ng'ama nini, donga gine ma gingi keto telo kendo gingi golo telo. Ang'o miyo giwako wa lweny ichalo gimo wadu moro dhi oko to kosa kinyo to woni guguru oko makoro lweny nyomakowa oko make omakwa koro ni mondo wadonji ni kitamo ni lweny ok mara ni ine nikelo tiajika. Koro an gima nyalo wacho ni wan walemo ne ochak launch party no, but an gima ng'eyo ni kawa makore kaka ji omakore ni to kapani ker mantie telo ni jogi biro gole mayot nikech ka ndalo mane king'iyo joma wuok e got karka ndalo mane gin gi wi smart kabisa kendo ne gi stand kaka sani mane gin gi Matiba to ne gin gi Kibaki to ne gin gi Rupa Stanley gi Dhuguru Njonjo gini joma ne nigi mondo ne gi stand ma ogutino giwacho ma to dichingi wacho ma tema ne Moi mane giwacho ni okosomo no tamo gi golo. To sani gin gi jomoko ma ng'eny gi samoro bende onyuol gi jowa koro kawuono giwacho ma kiny giwacho ma kawuono giwacho ma ne gigol onjelo jalo ok jalo. To engineer ini pogo gini dide wacho ni nitiere group mar ojende kata rowere, nitiere group mar Rigathi Gachagua to nitiere group mar jatend piny Kenya masani William Samoei Ruto. Wawuoye ne wach mar ojende ni unu